Duol makedo gi weche mag mibadhi e pachoka EACC koro dwani piny owacho mondo ochwog chik mabiro miyogi teko mar mako kendo chwalo e doho achije mitudo kod weche mag mibadhi. Kanoloso Mombasa, jakom duol mar EACC Bishop Dr. David Oginde nokoni en ayanga ni thoth buche mag jogo mitudo kod weche mag mibadhi osebedo ka yware ni ma tekono sani nitiere mane lweto gai mar jomin buche ma pachoka DPP. Bishop Oginde noyuoro e nyasi mar loro ayanga romo magalamoro mar riwruog jogoro e pachoka. Bende nokwayo governors mawuok oko motegno mondo wuog oko motegno matemo kedo gi mibadhi mosebedo katimore e 10 counties mekgi. Nopako jatend piny owacho William Ruto kuom singo mar rakore gi weche mag mibadhi. Especially the big ones that drag on for 10 years, 15 years, some even 20 years. By that time, these people have already enjoyed the benefit of what they stole. Those who are going into leadership positions have already served their terms and retired. So we are lobbying so that we can get these kinds of cases heard and determined within the shortest time possible, 6 months at most 1 year, so that if a person is clean, let them be released to serve the nation. But if they are dirty, let them be removed from where they are to go where they ought to be.